nyonge. Ya koro magajwang mano kanyo bunge mabende ntiere county ma Nairobi mano mantiere Jakaranda neno kanyo ka gi yango no weche motenore kod bunge margi no chenro magitimo kendo kuoke bunge no mantiere kod jokanyo mag bunge na achiel kachiel e studio kaendi odiochieng' ma kawuono wabro bedo ka watwak kod mondo ngiswa ni to bunge ne en gi chenro mane ting mare maduong' en mane to ginango magitimo kanyo miyo dichi makawuono antiere kod welo ariyo bomiyo gi thuolo mondo mi giwach nyingi mapiyo piyo mana ka wabro chako kod ibro ngiso jopiny ni nyingi en ng'a inyalo ngiso gi ni wuok kanyo ne jogo manene mokwongo to itimo ang'o e bunge mana mapiyo. Erokamano mokwongo gi nyinga iluonga ni Benson Oluoch Ondiek Jalong. Aya Migori ana wuod Wasweta Kolando to e Nairobi ka dak Soweto. To bunge la wananchi Jakaranda an a chairman mar welfare. Okay. To bunge ni kendo nwachake e higa mar 2019 masani koro sekao 4 years. Kamano wabro dhire mane bomiye thuolo mondo wingso to nyinge ng'a to bunge ka itime ang'o mano ma Jakaranda wala winyi ni to nyalo yangri ne jopiny kapok wanime gitwak. Agoyo kamano chieng' Manuel an kibire bunge kacha giluonga ne Mujuku. Nying mong'eya go kanyo iluonga ne Mujuku wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Mani nying mong'eya ma kibiro wanti biro yuda mapiyo. But nyinga kabisa mantie ID iluonga ne Collins Otwala. Otwala ne wuon wa Migori County Suna East constituency kwa ward. Koro bunge kanya ne speaker la mar bunge la mwananchi iluonga ni People National Assembly. Kamano. Mano kwa chako mapiyo piyo. Odani nyiso ni to bunge ni no chakre karang'o to osebedo kanyo kuom higni adi nyaka gesane. Bunge no chakore higa mar 2019 kendo sani osekawo higni 4. Kamano. To bunge ni higni mosekawo higni 4 gi ginang'o minyalo wacho ni bunge ni osedongore nyaka chop sani. Nyaka chop sani waseyudo dongruok mang'eny e bunge ni endiga. Kos bunge ni en educative platform mwamiyo osiepewa mabiro bunge kanyo endi. Nikech nitie jok moko ma mi that platform ineno ka kori bedo kare just nyalo loso kata mbele ji. Makan ng'en waseyudo leaders mopogore. Mar ariyo bunge kanyo wasekonyore in terms of economics. Kos kanyo wa discuss welfare, economics and then what gi politics. Koro kanyo nya yudo seche moko nitie achiel kuomwa ma seche moko en gire moro mar dhi school. Seche moko en gi nyathi. Wachipen kaka bunge kendo wakonye. Makata sani nitiere nyathi mwakonye nitiere Moi Girls osomo Bungoma. Nyako moro be wan godo Embakasi High. Wuoyi moro be sani wakonyo en Migori. Koro bunge ni wakonyo wasedongore kabisa. Erokamano. Ka obiro iri speaker nikech speaker ng'at ma king'iyo kaka e pacho ka endi speaker tayo od bura. Kaka speaker bunge so ni bunge ni un gi ji adi nyaka gesani chakano chakre koro wacho ni higni 4 gi nus. Un ji adi bunge ma la wananchi ma Jakaranda to chenro ni kichako tayo kaka speaker en ang'o motimo kata in kitayo chenro bedo ga nade. Mokwongo wan gi dhano 454 mago joma chulo pesa mobiro registers makibiro to biro ng'isi ni ma member namba makama ma member namba makama. Koro kichuo pesi to wa register kaka member mar bunge la mwananchi Jakaranda. Koro kaluwore wan gi chenro mopogore, wan gi chenro mar dak. Ng'ato samoro dak chando to kelo to jo kama konyauru gi para inani. Oro siepa ne ong'isa gini magi ma unyalo ng'ado na paro mar dak kata mar ngima. Koro kwa chako kod kanyo sa 10 nyaka sa 11. Koro sa 11 to koro donje siasa gik matimore kor gweng, gik matimore serikal. Koro magi gi chenro mwatayo kanyo. To bunge ni iswacho ni en mar ji mopogore modak Jakaranda. Gin jodhok mage mantiere bunge. To tayo bunge ni gi dhok mane? Dholuo, Kiswahili to ji machal nade morwake bunge kaka speaker. Ing'eni kaka machacha kinya dhi National Assembly cha kwacho Dholuo. Wachilong ni People National Assembly bunge la mwananchi Jakaranda macha ede kwota mar bunge te mar wananchi mantie Kenya ka. Koro kacho watiyo gi do kariyo Kiswahili gi Kisungu. To bunge mar Jakaranda ochung'ne constituency 4. Ochung'ne Embakasi Central, ochung'ne Embakasi West, ochung'ne Embakasi South, to gi Embakasi East ma koro mane kuma bunge no ntiere. Koro wajo watiyo gi do kariyo nikech ok onya tiyo gi do achiel kata do ma wacho Dholuo. Nikech majority to gin onagi to gi awa ma semeji to gi jomoko. Koro ji mang'eny okawe ga ni en mar dhoudi ariyo.
but adieri mantie adieri makende ni bunge no wan ji mang'eny kabila mang'eny kata kinyo chairman mar bunge no en yawa en usipo ma God Kenya ka Mount Kenya koro mane chairman mar bunge to koro gi nyisre ka giluoro gi siro sirkal koro maybe apa ni siro sirkal mo gidwa ji gidwa wuka yanga ni awato wane e bunge ni koro giluoro ga sirkal koro wang'egi ni ng'ane nigi role makama yes ero kamano kaka jal mochung' ne wacho ni weche mag welfare mag jogo ma chopo e bunge ere kaka kuchopo ne ji karo jiwo ji mondo mi oriwre gi bunge kata mondo mi gidonji gin bende gichiw twak e kinde ma chenro dhi nyime kaka wanyalo jiwo ji en ni seche moko ji tolea wadhi within the community which is living around the bunge kendo waloso go ganda sana weche mag peace initiative wawuotho kwa wuoyo gi joganda mondo kwe obedi kumoro amora kendo watimo ga seche moko ler environmental cleaning watimo ler kaka the chairman mar welfare watimo ler kendo miyo joka moral mar bire bunge kas tineno sama watimo gik moko machalo kamano wayudo challenges mang'eny sana seche moko anya paro nitie miyo moro mano approacha monyisa ni Benson an gi nyiri 3 maisha ole meaya to nyiri gi kata kaka ginyalo yudo gine go mag parts gi otamo gi magi dhi ng'olo mana mattress mondo gigine go yun gik moko chalo kamano nikech sani maisha osebedo matek kora wuoyo gi speaker wa mobilize ji wang'eyo kaka wanyalo konyo the community nikech ji inyore kamano speaker bunge ni en bunge moting'o ji mopogore opogore e wacho ni wantiere gi jodhok mopogore opogore ji ntiere gi chung' mopogore opogore manyalo bedo mag siasa seche ma twak otedore e od bura nikech ma koro bunge na od bura itayo chenro nang'o an kaka an speaker mar bunge no wan gi sergeant atam mos wanawe mochung' negi sergeant atam mar bunge no koro wan gi ng'ato play role mamare wan gi sergeant atam wan gi security minister mar interior bene kanyo ma kibiro gi paro mopogore to kata inyalo duok wino piny nitie jowuoyi ma badgi otimo jere ogich badgi dongo to kendo wigi otimo jere koro kikelo paro mopogore tinyalo kawi diri oko to bunge dhi adhiya mbele wan gi chik matayo bunge no ma kibiro sama twak nitiere to kigo koko yini mana mating'o badi mon mi penjo to nitie sama kochopo to penjo no onge makata gina yi nyitirite ang ni wache bad paka bunguru ne nitie wan gi time makoro mo sa 12 kanyo onge penjo koro kata rach chichi ilinga ang ni penje oko kamano nitiere wach motenore kod kaka ji chiwo pachgi e bunge bunge ni en moting'o ji mopogore opogore jomoko nyalo bedo gi kabeni pogruok e paro bete ng'ato wacho gimoro to ng'ato koyie godo to jokoni risiro jokoni oksir nyalo kelo liet utimo ga nang'o mondo mi bungo donga ni ji ogomba kama ber modhi maonge mokethre gima kamano osebedo ga nikech bungo yiene ng'ata mondo gol pache koso ken ga one sided ng'ato nyalo golo pache ma seche moko tung'go nyalo bet to speaker koro nyaka play a big role mare ma ka nitiere ng'at moro madwa insist madwa kelo shida onyalo bedo suspended for almost 1 week koko wuo e bunge mondo bed discipline koro next time ok onyal kelo koko ka ng'at mobedo suspended ne biro neno kaka chenro mag bunge dhi nyime koso ok onego nene machiegni kod bunge seche ma chenro dhi nyime oyiene mar neno kaka chenro dhi nyime to ok oyiene mar loso koro mana achiel kuom yore miyo neno ni bunge obedo godo makare kaka speaker mar bunge nyalo bedo ni weche otedore kendo nyaka twage wach moro nyalo nyiso moko kuom weche ma osetwakie ma uchopo ne piny owacho mokelo lokruok e bunge ni aparo chieng' moro achiel nwawuoye wach mar Amerika wach mane chuo kend chuo to mine okend mine nwawuoye maka kinde to nwawinjo ambassador mar Amerika kowuoye ni chenro margi ok en mano gino gisir man to nwang'isogi ni wan Kenya waka itawa gi chike to kendo wan waluwo chike mantiere moma to waluwo kido gi timbe mar jo Afrika wan ok onyal luwo timbe kido mar jo wasunge nikech ng'ato nyal ng'isi ni mondo mi okonyi ni nyaka itim ne gima odwaro koro kan wakwero to nawinjo ka gi react mako chakwa dhi kata BBC no wuoye about what gima wacho no koro man gi chenro mosetogi sendo machiro sama mo pingo sirikal mowacho ni ma ok nyalre mane momiyo wasabedo osiepe DCI wan DCI oselima nikech chung mara ka wacho ni gini nyakwa tim kaka wacho nikech ok wawacho ni gini rach gini ok bernwa
koro wang'is jopiny ni ma to rach koro sirikal to sami si amua ni dwa ng'iso sirikal ni gini rach ka dwa ng'iso japiny ni luka to nyaka ikri nyaka ibedo chiame chiemb sirikal nyaka ting' gi fil mar sirikal manono ane gi luwa nyaka kuma tiye ma gikawa nikech chung' mara kana wacho ni gima utimo ni to ma ok nowinjore bottom up ni nyaka duokna ngima piny to ma koro iride ni koro wach mar wuoyo rido ngimane mano kawa koro magi gima pane osewuoyo ma sirikal osewinjo kabisa ma wach ni kogik kanyo koro wang'ado yien ma yien ong'adi nikech chung' marwa. Kamano. To inyalo wacho ni bunge ni kaka achiel kuom jakom ma bende nitiere telo machal kama. En bunge mochung' kar kende koso nitie jomoko madhire mondo mi otim chenroge? Bunge wani ochung' kar kende en independent. Onge ng'ama dhire. Wan mwajipanga kaka wan jo bunge la wananchi la Jacaranda. Kendo waloso wechewa ma dongruok wan gode iye kanyo. Don't take some allegations ma jomoko para ni bunge ni nitiere nga fund somewhere ma na dieri bunge chung' kar kende kos bunge is independent. To kaduoko mi speaker mar bunge ni oriwo ji te nitiere jok ma odhi sikul jok moko odhi sikul jok ma tiyo jok moko tiyo ben bunge morwako onywando ji te inyalo ng'isa ni bunge ni oting'o ji machal nade iye kanyo? Agombo ni chieng' moro ibiye Jumapil mane gima gombo kabisa chieng' moro biye Jumapil kata bi godhiambo mondo iyude jowuoyi mochamo buk to gi jowuoyi mochamo kidiere to gi jowuoyi babe boko bile koro watewa nitie moko chopo to koro wawuoye dhok achiel nikech bunge wan nitie joma ondiki matiyo sirikal nitie joma ok tiyo sirikal nitie joma ondikore gi tigo we kaka an atiyo tij rangi mani tich matiyo rangi miwiche udi mani tich matiyo koro ng'eny bunge no ji okawo ga ni joma ni kacha gin joma idol gionge tich but ng'eny ne kibie momiyo kibiro godhiambo tibiro yudo kopong' mok imanyo ma be bunge ma kalo cha opong' mok dine sama opong' to kano kinene inyalo winjo maduonda kinanda kinena nikech wan gi joma ide be mabiro kanyo mabe ng'eny seriously koro bunge cha sama ji oriwo wamiyo ng'ato time ne mano momingiswa tiyo gi dhok ariyo nitie joma winjo dho ngere nitie joma winjo dho swayo koro dho swayo ni mang nitigo kok iwinjo dho ngere to platform momija be nyaka itiga tiya kaka dwarore koro momiyo bunge ne wayiere te kaka ji te chal wakawo ji kanyakla to wakawo ji kaka group ka group to waketo ji kaka community te wan kwa dhi kacha wacho dhok achiel momiyo kibiro gi chandruogi to chandruogi no chal chandruoga mo nyaka warwak mondo wakony wabede wuoch achiel kapo achiel. Erokamano. Adwa ni mondo apenji ni bunge no ne nitiere gi yien e kinde machon kata kamano odiochieng' ma kano limo bunge ne onge yien ibiro ng'iso ni yien ang'o manotimore to bende nyiso ni inyalo ng'iso odiochieng' achiel ma osebedo matek e bunge moneno kata wacho ni seche moko sirikal law kata seche moko ywaruok obete ma bunge ok obede be nitie gima chal kamano mosetimore kichako gi wach yien? Koro kachako gi wach yien wach yien ne en gima lit kabisa na wan gi yien mosebedo kacha years and years yien ni sirikal nobiro mong'ole to nong'ole otieno nikech obedo odiochieng' dok wa yie ne gibiro me ging'ole otieno ma yien ogore piny wan kaka jobunge noamua ni nikech jogo oseng'olo yien wamanyuru another method nwadhi mwachako nyiewo yien kendo mwapidho to make the matters worst yien man wapidho ni kendo gichak gibiro me gipudho ineno wachni koro wachno nobedo no malit saidi to kwa dhi mbele nitie challenges mwaseyudo maduong' kabisa nitie chieng' moro ma speaker ne ran bunge dhi mbele saa 12 umati no bira kare ne umati mar polise gimaka maka jirandomli onge kosa mora mara ma jobunge otimo jengolo mana pachgi ne gibiro me gimako kila ina mutu koro mano challenge maduong' man wayudo nikech ng'eny joma imako go gin gi jogi me geng'eyo en gi minot nikech gin pod gin nyithindo matindo imako ng'ani tero iye minot isware odong' kwa otakacha kende winjo gik machalo kamano to ng'ami mako ni seche moko onge tich kaka Kenya mwasani zuni ng'ato somo seche moko ang'o pok oyudo tich ng'eny gi bege are hustlers winjo gino ng'ani ni iye minot ni kacha koro tungno koro challenge no wayudo maduong' kabisa nikech koro nyaka wamany method kaka wanyalo golo joka kendo kaka wanyalo klo that family erokamano ka watiko speaker mar bunge en ang'o minyalo nyiso jogo ma dwaro chako bunge to bunge ni inyalo nyiso ji ni to en ber mane ma ka gichakro nyalo kelo ne oganda? An ka wacho ne joma gombo mondo chak bunge mokwongo nyaka ikri ne police to nyaka ikri ne sirikal mar bedo wendo sirikal sa saya nikech ok otich mayot sirikal ok dwa dieri aparo ni sirikal mano dhi dala sirikal mar jatendo Uhuru Kenyatta
bunge cha nitie kacha yeno nitie kendo nwa koswa sirikal to ne wan ng'eny gi jomoko no yiero sirikal no kecho Uhuru ne jatendwa tiyudo ko Uhuru noko keya kata wuoyo to boko nyal biro gwe ok nyal biro mago ji ok nyal ngado yien koro ne waneno sirikal Uhuru cha ne en ber lakini mawan go sani ni to jiwore kidwa yawo bunge la mwananchi sirikal ok dwara adiri ne gima gichukia makidwa wacha adiri sasa midwa yawo bunge la mwananchi kaka sani tikri ni biro maki namba 2 ikri ni gibiro sandi sasa ya nikech adiri ne gima gidagi sani sirikal mawan go adiri no gidwa koro kidwa yawo bunge to kiluoro police to kikitem to kokiluoro police to chuni ni monde yawo tinyalo bedo member nitie ji mang'eny magombo bedo jotelo lakini meko ni magiluoro nikech owanyi kango maka tang ne tim na koro meko ni gima giluoro koro anyalo kwayo nikech king'io kaka central gigombo inyo ka jomoko wacho ni gato goni simu ni bwana neni koro wuonwa eloni wuonwa elowa nikech magi matimo to piny to jokama umbedo mun magi dhou ang'o munu choko rumbu ya ni awan kwa temo nikech giluoro bila koro wanye kuluro bila to koro ang ne chuni ubeda bedo winyirwa inyelo lakini wan moko waluro bila wawacho ratich wan nikech kotiri kot biro weyi nikech kionge kosa mara mitimo koro wewe nikech kionge kosa koro ngata ngama do ya bunge mwananchi jiudendi erokamano nyakwara Mgajang mani thuolo mane wantiere godo matwa kod owetewa gi winjo kanyo weche motenore kod bunge mar ka gitayo to kod chenro ka